Senate Speaker, to the Leader of Majority, that they should be ashamed of themselves for hiding behind technicalities to return Governor Nyaribo to office when he belongs to prison. Nonro manyen motim kod The Lancet Global Health koro yango ni jiamoko maromo milion 9.4 biro wito ngima kochopo higa 2030 kalore kod ng'wony mar kony pinje monyalo osebedo kachiwo ne pinje mapod dongore kamoting'o piny Kenya. Sifros Okinda ntiere kod ler mathoth. E thuolo mar higa achiel mokalo, sirikal mar piny Amerka osebedo kachungo kony kendo wuok e riwruoge makonyo pinje madongore. Motimore mogik e chak higani en chungo chenro mag riwruoge 35 e bwo riwruok mar United Nations kod wuok e riwruok mar World Health Organizations. Mago kimedo kod pinje mamoko mabende osedongore mosechungo kony magi ne pinjego koro medo kwan ji mabiro wito ngimagi kochopo higa mar 2030. Nono motim kod The Lancet Global Health nyiso ni kochopo higa mar 2030 ji maromo milion 22.6 kamoting'o nyithinde bwo higni 5 biro wito ngimagi. Ma en medruok kod thoe milion 9.4 kipimo kod thuolo mokalo ma kony ma kamago ne yudore. Nonro noyango ni ma dhi timore kalore kod chot ma apoya mar kony ma pinje monyalo osebedo kachiwo ne pinje modhier kod ma koka dongore. Kony mideno ni Official Development Assistance kata ODA kasiem igolo ni thoe ma kamago biro kata kalo mago manokel kod midhusi mar corona. E higa mar 2023 kony mar ODA nochopo dola bilion 250.3 ka piny mar Amerika, German, Japan, France kod Ingereza emane chiwo 70% mar omwomni. Pinjegi duto noduogo ng'ado omenda magichiwo higa mar 2024 mak mana piny Japan kende. Okang' mokwongo ma otimore e higni 30 mokalo. Poni ng'eto mar omenda duto mane pinjegi ochano higa mokalo timre, ma biro bedo okang' mokwongo ma pinje 4 gi duto duoko piny kony ne pinje madongore e wang' achiel kuom higni 2 moluwore. Riwruok maduong' machiwo kony e piny mangima USAID nokethi dwe mar 5 higa mokalo ka chenro mage noduok piny kod 83%. Lal masani winjore tok chungo chenro mag USAID ochung' 40%. Ka pek mag achiedhnadegi dhi goyo ahinya pinje modhier kod madongore. Nono makamano omedo yango ni pinje mani kod joma yutogi ni piny kod ni ediere biro medo thoe moyo milion 4 kowuok e kute mag ayaki. Tuo mar kahera nyalo biro nego ji 600,000. Ka thoe mag nyithindo matindo biro chopo milion 2.5. Kwan mag iye ma ok ochan kaachiel kod golo iye e yo ma ok ber biro medore. Kamano bende tuoche moyangi ni biro nego ji ahinya oting'o tuo mar kahera, ayaki, achiedhnade mikelo gi iye, tuoche mag kor, nong'no, dhieo, malaria kod tuoche mojwang'. Sifros Okinda, Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom